on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction. Ruto Benoko ne orak mane kambi mar Adani ochope kod ketako mar gero kendo keyo teko stima Kenya owit kucho. I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketrago transmission in public partnership. Jatend piny otielo ni sirikal koreo thuolo ne jok man kod dwaro mar oragno kendo chwalo kwayo margi ne tijego manyo kambi mar wagunda no dwaro pachoka. And immediately commence the process of onboarding alternative partners, because these are important projects. Jatend piny olero ni bang' yudo ler ni kambi mar Adani mibadhi moko mieno kendo ni kod bura moro e piny Amerika kamitude kod chiwo mit bilie kod dwaro rak sirikand Kenya koro ng'ado wach mar thulo oko dwach Adani oko. Because of the information that has been provided to us by partner nations, that in the face of undisputed evidence or credible information on corruption, I will not hesitate to take decisive action. Magitimre ka jo Kenya mathoth ne owuok palawanga kod sirikand Kenya kendo bingo iro ni sirikal mondo kik yadonje ala kod wuon kambi mar Adani Gwatam Adani maitudo kod bedo jamahati kondieg thim. I believe that the most powerful component of leadership is listening and learning. Jakoro magajwang tek miritogo koth ni mar thul kodonje ko toko e mitoyo. Apadani oluar motore kagwata kendo chak othichore kucho. Piny Kenya okaw thuolo mar golo doke ite kendo winjo wach ma jo Kenya wacho bang' ng'udho oko Adani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ilere mar od bura, Nairobi. Motelo ne jatend piny Kenya William Ruto ng'ado oko orage ariyo mag piny Kenya nodonjo kod kambi mar piny India mong'oni Adani Limited. Kambi mar Adani odonjne kod ketho mano mar mibadhi e piny Amerika. Gautam Adani, ma en wuon kambi mar Adani Limited, odonjne piny Amerika gi ketho mano mar mibadhi maromo siling bilion 32 mawachore ni ne ochiwo kaka soya ne piny owacho mano mar India mondo mi giyudo rak mane gidhi yudo e yuto maromo siling bilion 400 kuom thuolo mar higni ariyo. Twak ewi kambi mar Adani osebedo kokwako pachoka ahinya to bang' oganda jo Kenya ne yango ni sirikand Kenya ne ni kod chenro mar keto paw ndeke ma JKIA e lwet kambi mar Adani mar timo dongruok. Orak mamiyo Adani thuolo mar bero kendo tayo chenro mar paw ndeke no kuom thuolo mar higni 30 kod orak mar chiwo teko stima e gwenge ma pachoka. Kata obedo ni sirikand piny Kenya osebedo ka siro chenro mar chiwo rak ne kambi mar Adani e pachoka, oyangore ni jatend kambi mar Adani Gautam Adani odonjo gi ketho mar mibadhi maromo dola bilion 265 mane gichiwo gi wuod wadgi mong'ere kaka Sagar Adani ne piny owacho ma India mondo mi giyudo raka kama ne gidhi yude ohala maromo dola bilion 2 kuom thuolo mar higni 2. Orako nogo ema kamino ne dhi tiyogo e manyo pesa e piny Amerika. Adani to kwedo wechego. Ma koro nyuolo paro mopogore ahinya to bang' jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga wuokelela kendo dok ne kambi mar Adani. The Adani Group are investing in the transmission line. Their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. We will pay for that transmission line using a wheeling charge. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with the issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies. Manager ten migao mar teko machon Davis Chirchir nokone od bura ni kambi mar Adani onge kod historia mora mar mibadhi kendo chiwo ne ler mar tiyo kod piny Kenya. I was advised by my technical team of some developments that would possibly wish to do some housekeeping and confirm first whether
we can prosecute this matter while there is a court case. Dwe mokalo e kinde twak ewi ndalo 50 nyaka ne okaw apisi, jatend migawo mar omenda John Mbadi nosiro chenro mar chiwo rak ne Adani kowacho ni piny Kenya dwaro winjruok ma kamago ne nyayo dongruok mar ochumi. If we know of anyone out there who can develop this airport better than Adani, I think the best thing to do is encourage them to propose to bring a PIP. Why can't these people who are saying there are other people out there, why can't they encourage them? Motelo kawuono kane jatend piny pok ochako twak mare od bura, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi ne ochopo e nyim od buch Senate kama ne odok ne kambi mar Adani ma yande omiyo rak mar keyo stima e bwo kambi mar Ketraco. Following those two phases of due diligence, as provided for under Section 41 of the PPP Act, we had no knowledge of any other adverse matters that could have come to light maybe now or some months or weeks earlier. Wandayi ne omako chung' motegno ni Kenya ok bi mayo Adani orak kata obedo ni mibadhi mar asoya omieno kambino e piny Amerika. And therefore, we are proceeding on the basis of the outcome of the very rigorous due diligence exercise that was undertaken by the contracting authority. Oganda jo Kenya bende chiwo pachgi ewi okang' ma jatend piny mayo kambi Adani orage mayande osemiye. Gige gi duto manyiewo gitimo ka kwa Adani ne gin gik mopondo. Kendo noponda poda kabisa mikia kamikwalie gi kama okikwalie kamitime marach gi kamitime maber. Giket gik moko bet kata ka odiechieng' mondo ti wang'igo ni gik mowacho odiechieng' matiyo. O gik mowachi mudho, gik mikia kata ka kochaki gi kaka gidhi gitimo. Sirikal bochacha nogole, samoro dwaro mana so agenda ne moro, emomiyo wacho nwa nogole, to ling kata iye, gini biro yudo ni at long last ibro soe. Kamachielo, jatend piny William Ruto okwayo oganda jo Kenya mondo obed gi geno ni gik moko dhi bedo maber e twak mare ne od bura mamalo kod mano mar Senate. Ruto oyango ni nengo chiemo kod pek mar ngima osedok piny e bwo higa achiel mokalo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Ruto olero kanyo ne jo od bura ni en kod yie gi geno mar kanyo ni giseketo mar duoko piny pek mar ngima, tego uchumi kod bero ngima jopiny. Kata odoko ni jopiny kod jotend ute lamo osebedo ka seyo sirikal mare kuom jwang'o oganda jo Kenya gi pek mar ngima kaachiel gi chal marach mar uchumi, jatend piny William Ruto onyiso jopiny nitiere ler mamienjo bang' mudho. We haven't been watching helplessly and doing nothing as adversity took a toll on the economy and undermined the livelihoods and well-being of the people. On the contrary, we have been working tirelessly to steer the country away from the brink of unprecedented economic collapse and onto a more promising trajectory. E twak mare mar ariyo ne od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate, jatend piny opako okenge matelo mare oseketo mar duoko piny pek mar ngima e bwo higni ariyo mokalo. Is that while we may not be where we would like to be, we are certainly not where we were 2.25 years ago. At the same time, the cost of living was substantially high, with prices of basic commodities beyond the reach of many households. Today, I'm proud to report that the macroeconomic indicators point to a positive turnaround and an upward trajectory. Ruto osungo chenro mare mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo, okang' ma owacho ni oseyaro dero mar chiemo e pacho kae, kendo tieko chenro mar nyiewo chiemo kowuok e pinje ma oko. Today, Kenya boasts substantial national stocks. 47 million bags of 90-kilogram bags of maize are in our stores. 8.8 million bags of beans, 10.4 million bags of wheat, and 2.1 million bags of rice. Slowly but surely, we are building a food-secure Kenya, where families need not to worry or worry less about their next meal. Ruto bende wacho ni okang' ma kamano oseduoko piny nengo mar chiemo e pacho kae. Inflation has declined dramatically from 9.6% in September 2022 to 2.7% in October this year, the lowest rate
in 17 years. Ruto bende oyango ni okenge makamago osechiro sekta mar pur niang'e pacho kae, kendo singo ni higni mabiro piny Kenya dhi uso sukari ne pinje maoko. All 17 sugar factories across Kenya are now operational, producing at impressive levels, while 4 new sugar factories are under construction. In July alone, domestic sugar production reached 84,000 metric tons, surpassing the national monthly consumption average of 40,000 metric tons. For the first time in recent history, Kenya is producing enough sugar to meet our local demand. E komachielo, Ruto oyango ni e bwo dweche bora mokalo, siling ma pacho kae osetegno ka ipimo kod dola mar piny Amerka, kowuok e siling 162 dwe mar 2 higani nyaka siling 129 e dwe mar 11. The shilling has stabilized significantly, appreciating from Kenya shillings 162 to the dollar in February 2024 to Kenya shillings 129 today. A remarkable gain of 20%. E twak mare mar ariyo ne od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate, jatend piny William Ruto onyiso geno mare ni piny owacho mar Kenya Kwanza oseketo okenge mopie mar miyo oganda jo Kenya fuong'ruok kaluwore kod pek mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Jotelo ma pacho ka ogolo pachgi ewi twak ma ochiw gi jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro e od bura. Jotelo go korewo koda ka jod bura opuoyo moko kuom weche ma jatend piny nowacho. Kata kamano, gimedo sunde mondo mi oket maino e keto tim singo mage. Tadwa wacho ni yom pod nitiere e ng'iyo ni chike moketi mondo tagigo mawuok malo kadhi e county government magwa nyaka ridi mondo japiny miluongo ni japur kik wawache bunge ka ni fertilizer timo mach to fertilizer tok chop piny. Owacho kendo ko caution police ni owe nego ji oya to jopiny bende owe vandalize property ma jopiny. Omiyo koni gi koni, the rule of law must prevail, ni jopiny oluoro chik kata police bende oluoro chik sami timo demonstration. Weche mapok olosi en weche mag mako ji ma apani nyaka losi gi weche mag na wuoyo mag citizen gokinyi kendo apani sirikal weche mag SHA gi SHIF mosebedo ka chendo mag teething problems wang'e maber universal health nyaka bedi gi the taifa package ma ng'ata ma Kenya onego oyud thieth makare. Kero wuoyo ewi wach ma dhi ndiko jopuonj 20,000 go eko gima neno ni koro nyakwa chun kir matim en ni 20,000 eko odhin e kor gwenge duto. Koro gigi ekite gin weche maber mowacho lakini gima koro dhi loko ngima japiny en putting them into action. Umulu gigo te tayo wacho gik modwa timo to gi ndalo modwa timo gie. Koro gima mano morago koro wabiro rito ndalogo. Kochopo chieng' to ok ni wacho chieng' makama koro sechopo koro ere. Nyaka waked gi mibadhi to waikore mar konye nikech ne wasechiwore ni Kenya en marwa nyaka wariw lwedo mondo Kenya odhi mbele. Ka okalo kuom paro mopogore opogore mamedo wuok bang' twak mar jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro, jopiny dwaro ni jatend piny William Ruto okete tim singo duto ma ochiwo odiochieng' manyoro. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, jopiny seyo sirkal kuom rem keto lwasi maber ne chenro ma owinjore okonya jopiny. Nyiriri machuok tok jatend piny Kenya William Ruto golo twak mare wi chal mar piny Kenya kod chenro ma sirkal ni godo mar neno ni moko kuom midhiero ma osebedo ka chando ngima oganda jo Kenya oked godo. Jopiny lero ni okumba thieth mar SHA ma jatend piny Kenya koni dhi nyime kod tiyo makare ni kod ng'ikruok mathoth gino maketo ngima jotuo mago mane ogenoe okumba thieth mar NHIF kumarach. Election ochopo idwa dhi go kura to leo chung pi ochung mach bochung. Sama mach no dhi e bungu mondo miyogo ne kura no dhi gi isera maber to yien no dagi ni in kwa yieri tinya wang'owa to pi ka no chung modhi gi weche ne mamit bungu no dagi ni kwa yieri to ibro biro mi ywerwa wate
to lebe ka nochung' mondo dhi mondo ogone kura to bungu nodagi ni ine mitong'o wate. Sirikal ni nyaka wang'i e yore mang'eny nikech wabro yierogi lakini at long last gilokre kodwa kendo ok gitim gigo. Kata kiduogo e weche mag SHA mag thieth, jogi gin githiedho jogi oko, ok githiedh Kenya ka, to wane mwachandre kata dispensaries onge yedhe. Wakati anasema eti kwamba SHIF inafanya kazi ama SHA, kile tunakumbuka mambo ya shisha ni ile ambayo ilikuwa inatumika kwa mabaa. Shisha ambayo ilifanya kazi labda ni hiyo ya zamani. Hii shisha ambayo iko sasa, ukweli ulioko huku ni kwamba hiyo SHA haifanyi kazi ipasavyo. Sani no berdi to kako kele ngwech mokelego. Ile pesa yenye tulikuwa tumelipa kwa NHIF itusaidi, hatujui ilienda wapi. Sasa ukigonjeka unaenda pale hospitali, hakuna usaidizi. Mano jopiny opuoyo okang' mar ndiko jopuonj, kata kamano gikoni bang' ndikogi chudo margi be owinjore odonje wang' saa. TSC is an independent commission. Oningo bed ni ging'eyo ni gilak jopuonj maromo nade. Koro kondingo bed ni ji dhi go chong ni gi piny ne president eka koro migi thuolo mag ndiko jopuonj. Wawuoro ahinya ni to bende wan gi independent commissions ma constitution oyiero. Pok aneno kata 35,000 mag jopuonj miwacho ka. Mana neno ne en mana mag contract mag JSS to bende nokoromo nikech skul ni mana gi japuonj achiel ma bende ok chul. Pesa ma nyocha Ruto tere kanisa modwoki ka okaw ochule lecturers mondo lecturers opuonjnwa nyithindo nikech wan jonyuol kaka wasechulo fee nyathi nuoyo kendo higa manyien kendo chako dok e kos manotimo. Bende gilero ni kata obedo ni sirikal yango thuolo mag tije ma rowere oseyudo kendo imed losnegi e pinje maoko, kwan ma iwachono pok gineno ka oriwo rowere mawuok e kor gwenge. Sama tin ni ji 700,000 oseyudo tich e Kenya ka, to wan jogi ok wane nikech mago numbers madongo mako yudo tich e Kenya ka. Communities wanyaka wane gigi. To wan kuma yae, pok aneno ng'ama ondiki ni odhi kata oko. Mi nyithindo kasi ya mitani. Eka nyithindo gidang bet samoro ka koro akanyi to nindo. Nyithindo gi hinyowa. Nikech wegi gilutni e lote nyathi osomo to kata en gi certificate to kata kako timre onge. Kamano bende gimedo ni jatend piny okomiyo pek weche rochruok arita kwe mamedo nyapachoka ahinya to ganda malal miro. Ya utekaji nyara imekuwa jambo sugu sana katika nchi yetu ya Kenya. President hajaongelelea hiyo mambo, hajaitilia maanani hayo maneno. Magi biro kinde ma jatend piny Kenya William Ruto osingoni oikore mareno ni ywak kod duonjo Kenya duto owinji e telo mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Riwruok Governors ogolo ywak ni okang' mar sirkal nduso pok mar omenda manochan negi kata ni mondo moyodhi negi ohinyo chenro mayande giseketo mago mag dongruok kochopo nyaka sani kopok ochopo kare singo magi kod migepe mag county. Jakom riwruok Governors maen Governor ma Wajir Ahmed Abdullahi wacho ni kata winjruok mayande giketo gi jotich kaka lakteche kod mamoko sani dhi gore lwanda nimar omenda mayande gigeno yudo mano mar loyo dwarogo ong'ado oko. Ne oloso bang' kanyo winjruok obedo mano mar mondo mi ochwal ni counties bilion 387 kowuok shillings bilion 400 mayande owinjore omigie. We know how we got here, which is the issue of the finance bill that didn't go through. But it had never occurred before since the promulgation of this new constitutional dispensation and since the counties were established in 2013. We have never really had to go back on DORA. We want to register our disappointment. We would have gotten an increase of 13.5 from last year. We would have been neutral with respect to payroll costs. But now, we're actually taking a hit of 11.5 billion as a result of an increase in payroll costs, which increase in payroll costs has not been offset
by the increase in equitable share. Jatend migao mar ohala e sirkand kaunti ma Homa Bay Polycarp Okombo ema koro dhi bedo spika manyien od bura mar kaunti no bang' MCS yiere gi ombulu maromo 46 kuom 51 mondo mi okaw thuolo manyocha odong' nono tok spika Julius Gaya gwetao magitimore kane Julius nogweyo tao juma mokalo. Bende koro ochwalo owal kanyo gi governor Gladys Wanga kaka jatend migao mar ohala kendo chwalo nyinge e od bura no. Jafamo mar Alia Beach Nicolas Mathoth. Juma achiel bang' gwetao mar Julius Gaya kaka spika od bura mar kaunti ma Homa Bay. Od bura no kawuono ne yudo spika manyien ma en Polycarp Okombo mane oyier gi ombulu 46 kuom MCS 51 manogo ombulu e chenro mar yiero spika manyien manotim e od bura no kinyi ma kawuono. Okombo osebedo jatend migao mar ohala sirkand kaunti ni kuom higni 2 ka koro bedo jatelo mar 2 mowuok e bar sirkal kata executive madhi tiyo od bura no bang' yiero mar Huntington Day mane en apisa migao mar lope sirkand kaunti ni masani en karan mar od burano kane osingo tiyo kanyakla gi MCS mar dongo od burano. Mokwongo agonye Nyasaye erokamano kuom rita machopo odiechieng' ma kawuono ni. Mar ariyo agonye MCS erokamano maduong' sana kuom gima gitimona ma ginyisa ni gigena omiyo giyiera odiechieng' ma kawuono ni mondo abed the speaker. To maduong' manyalo wacho ni kaka County Assembly of Homa Bay wadhi move forward, wadhi dhi mbele mondo mi wakel dongruok ne Homa Bay County. Okombo ne olaro komno gi ji mamoko adek ma gin Boniface Owino mane owuok kod ombulu 2, Dozel Orwa ma bende noyudo ombulu 2 ka Innocent Masara to ne owuok kod ombulu 1. Boniface ne orwako yirono kendo go bade piny ni Polycarp Okombo ne oyombe lela. Kod mbaka kendo yie no dhi ng'iyo welfare mar members of assembly gi workers duto te my county assembly. Amor kabisa. Bedo namba 2 kiyot to watemo mu bedo namba 2 kendo wang'eni next time wadhi yude kata ka gimoro wuok tibiro ng'ewa wane map ng'ewa ni watiyo matek. Jatend kweth mathoth e od burano Richard Ogendo ne okoni MCS ne winjo matek kinde ma Gaya ne en spika e od burano kane okoni Gaya ne chalo chwarni mano osebedo kakayo MCS kata kamano ne otamore fulo gimomiyo ne gidwa theche okia PC. Members wage chien kanyo winjo matek kabisa. Chware nyalo kaye ot to mbaka tego nikech in gi lewni ma samore nyiewo korea nyien ndie dendi kata be ni chwarni nyo kecho to jowage nyo kweya. But it is good. Jomoko nyo penjo ni tang'o miyo speaker resign. Mano penjo. Kopo na resign ni attend my resignation as a majority leader. It is upon me mondo mi awuog oko mondo I explain maber ni an resign because of A, B, C and D. Kuom MCS mane oloso bang' chenro no ne okoni speaker manyien mane oyier mondo ti kanyakla mari o MCS kod ongo od burano. Kwan Nyasaye mondo mi rieko mano mi Solomon Wuod Daudi. Ana kano kelo dwaro ne kaka Polycarp mowacho ni jokama ambe miauru gina timra nade atem no aneno kaluwore gi kisera mane oketo no nikech wan gima waketo mbele en welfare wan gadiera gi chir ni jogo ma wayiero ariyogo acting clerk ka achiel gi speaker ma wayiero biro tiyonwa maber. Kamago kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay bende golo pachgi bang' yiero mar Polycarp Okombo kaka spika mar od burano. To nyaka sani ambe kako sa yier Julius Gaya no minister mar ohala no ok ang'eyo nikech an kaka nene kaka jadak ma Homa Bay County ka aneno ni en siasa ka dorache assembly ka kaka speaker to do dhi dala chuth ok ang'eyo ng'imo chako duoge gine mar ohala e minister mar ohala. En mchapakazi he is up to the task nikech ne jatend migao mar ohala to kod saga. To maduong' kabisa no bed gi rieko mathoth ma ok ji ma wajumbe makagi MCS gi dhao kocha kod koni ubed speaker madwa riwo. Magi timore ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne osegwelo Gaya kaka jatend migao mar ohala e piny owacho mare thuolo manowe kod Polycarp Okombo kendo chwalo nyinge od bura mondo mi obi ogoye kogno. Bang' yiero mar Polycarp Okombo kaka spika manyien od bura mar kaunti ma Homa Bay ka MCS od bura ni koni gigeno ni moko kuom chandruoge ma gisebedo ka gineno biro rumo sama koro Polycarp Okombo chako tich ayanga kaka spika od bura ni. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koke matimore kaunti ma Homa Bay ne en buok ne jowuoth kod jopiny alwora boma ma Busia bang' chok wi dhano ne oyudi e bas moro mane riko wuok e boma ma Kigali, Rwanda kadhi e boma ma Mombasa. Bas no mar kambi mar Trinity Express
ne ofweny ni kod chogono e kinde ma obila ne timo peksen e tong' mar Uganda kod Kenya. Jofwambo marwa Hilda Obuya ni kod lerno. Jopiny mane ogoyo kambi e tesend obila ma Busia ka gidwaro ng'eyo adier ewi chok wi dhano ma ok ong'ere mane oyudore e bas mar jowuoth mane owuok e boma maduong' mar Kigali e piny mar Rwanda kochomo boma ma Mombasa. Ilikuwa imepakiwa vizuri na mapolisi wakachukua wakaingiza nayo kule ndani. Chogono no ofweny gi obila mane rik goyo peksen e bas no mar kambi mar Trinity Express e kar donjo e tong' mar Kenya kod Uganda. Dereba kod kondakta mar bas no ondiko dhoge e steshend obila ma Busia. Moko kuom jodak ma Busia onyiso obila mondo mi otim nonro mar fwenyo kuma ne chok wi dhano no nowuoke. Wakati unachinja mwanadamu mwenzao kama mnyama, unafikiria nini? Unatoa damu yake, unachinja mkono yake, unachinja kichwa yake. We mwenyewe ukichinjwa utasikia aje? Ginyiso luoro ni kibeni nitiere ohala mar uso fuoni mag dhano. Kwa hivyo tunaomba vyombo vya usalama viweze kuhakikisha kwamba yule mhusika mkuu ambaye anafanya hii biashara chafu aweze kushikwa na mkono wa sheria uchukue mkondo wake. Hilda Obuya, Ramogi TV. Nakura mjongi kanya mwaka wa yuyo masani sa usakaldaika pradekto sa pagario hado ukun mathoth mutingo nono magazeti kikidi mabora. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Nokelo ni pado kaka dona kachiel koda anyango mili. Wai dona Juma ni chiro mar Ramogi Night chakoro mgejuang wakelo ni Upiyo Jarumba live. Anyango mili nyaka bondo. Ekidiny mar jangolo mar Juma wakelo ni sigand Isaka Makaya. Makaya loto katungo nyarbe. Sangwene wange Teacher Beach Ramogi Night kete manaka. Makaya loto katungo nyarbe. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shopbiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shopbiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Ne opidhogi gi hera. Adwani ulos kindo. Iwinja? Nomiyogi kar dak kendo puonjogi tiend bedo joot. Wach moro na ilusa matinu dhao nularo mwandu. Because heshima. Odhisa mi ka luor ta mi luor, lakini odhisa onge ching mi luor kata dichiel. Kata kamano, kaka kinde ne medo kalo, ich lach kod nyiego ne omedore e chunygi. Kawuono, pogi. Okagon. Okagon. Be ng'uono nyalo loyo ich lach. Mano ok en lweny mar mwandu kende,
ne hera mar miyo mana e Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Wawinj wach Nyasaye kod wende majiwo chuny e Injili ngima. E Ramogi TV kae, wamiyi sabato maler kod wende mabiro gwedho chunyi. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Chandruok mar richo ok deal godo gi church board. Chandruok mar richo ok los gi business meeting. Chandruok mar richo en chandruok michimo godo Nyasaye tir. Injili ngima. Sabato. Sari okinyi. Kik bai. Hello everyone, my name is Mercy Omoto and I'm delighted to welcome you to the Hapa Women Summit with the new dates being 22nd and 23rd of November 2024 at the Mudhu Beach Hotel and Spa. We welcome all the young women, entrepreneurs, corporates, government bodies to be part and parcel of this wonderful event. You're welcome and see you in Mombasa on the 22nd and 23rd of November. View Travel. Dream, explore, discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyaka Supreme Court ngewe abatieki. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pilo wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma yaro walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia
Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni nyakromo jongo kiny makawuono no magazet chako sanda kosekalo 39 tok saa 12 an ka kod Joey Raymond odano non gazet mara Daily Nation to mokwongo Joey chiewo yo machana de kawuono. Chiewo maber weche ng'eny. Wang'ado ragcha. Nyoro kano atieko ka ne tiegeno ni ang'o midhi lose. Yes. Mono wacho kar kanyo ni ponono dhi mulo weche machiegni kod ngima dhano. Aneno ko dok ne moko kuom chenro mang'eny mag sirikal owuoyo weche mathoth, but apani ker be ng'ama en ojanja kidogo, omanyo gima kata tok twak ne gi jopiny ji dhi wacho ahinya, ae bang'e to poji to wacho ni koro ragcha, koro wang'ade. Tiyudo ka kuom gik manowacho te iyudo ka koro odong' ni orak mar Adani cha mong'adi. Otherwise achiewo maber. Nyakoro mga jang kamora mora magintie yie gi kaw mos nano yaore. Nyakoro mga jang yaore mire kamora mora intiere an kodi kanya ka giko nyaka kilo fasolo te kisumu kanya kwar mo keo nyaka chisango tan ka giwod nyaka nyabondo. Got mesa wood pasta. Wacho mogo cha angwa kunya ne mathoth mentiere sane wacha kana kar kai wacho ni Adani. Yes. Koro sani en ibura mabene odonyo kwacha piny Amerika mag mibadhi wachni gola soya maromo bilion 32 mondo mi oyud rak e piny India madhi miye yuto maromo bilion 400 mane wach mantiere kar ka. To bende jatend piny Kenya koro owere kod rak makamano ng'ado maket rako kod mano mar JK. Ok ang'eyo ni dobed ni en lokruok manotimore e yiero mar piny Amerika, nikech orak kata nonro mondo mi tim ma bi gichope giko ni achiel kuom johala go no ogolo mit bilie mondo miyo rak makamano. Atemo ng'iye gi lokruok manotimore yiero mar piny Amerika kowuok kuom ker machon Joe Biden gi sani ker masani ma biro e telo mano Donald Trump. Weche mamoko mane ose chako kedo godo bende king'iyo kata piny Amerika chung'ne e weche go mag mibadhi, e weche go mag njore, kachiel kod weche go mag timo ohala moko mok piny ok oyie godo kaka mago mag uso yedhe mamero ji, money laundering. Iyudo ka piny Amerika Donald Trump no campaign kabisa kowacho ni mago gik modhi kedo godo ahinya. Iyudo ka koro sama koro telo ni lokore koka maling' koka fwenyore ni kambi mar Adani ni notemo chiwo mit bili e piny Amerika. To iyudo ka bang' mano endo ni to koro twak mar ker e od bura okawo okang' motegno. Ok ang'eyo nikech ing'eyo ka magi jo matimo ohala ma samoro be nigi tudruok kaachiel koda gimbe gintie koda duol e weche mopogore opogore. Samoro maendi ne miyo piny Kenya luoro nikech nitiere maling' manoseliekore, nitiere mit bilie moro be manochiw piny Kenya ka mondo miyo ragno ne giyudi. Tiyudo ka sani koro lokruok motimore e piny Amerika, ok ang'eyo ni nikech koro chir ma samoro piny Amerika okungo nyiso kosiemo wengegi emomiyo piny Kenya bende oduogo. Kata kamano gima timore ni PPP kata private mano orak mano oketi koda piny Kenya gi kambi mag ji giwegi PPP ne en gima ber. Kata kamano kane gidonjo e orak kod Adani nitiere gik mang'eny manoum ne jopiny. Mokwongo gik manokwongo liekore ni Adani ne biro kawo tayo tije e kambi ndeke kuom higni maderom 30 ma japiny neno ni higni 30 ng'eny ahinya, ma samoro e kind higni achiel ka nyaka higni 10, higni 15, higni 20 nyaka higni 30. Gik mang'eny nyalo timore ma kata samoro tok ka ker osewuok e telo ginyalo biro lokore ni wan orak ne watimo kama kama. Alafu iyudo ka kendo gima ne bende ji otemo kweda ahinya en ni oragno nok oket ne ji ayanga, ji nok ong'e ni to ang'o gang'o manie oragne. Koro apani Adani donjo e deal kata donjo e orak gi sirikal nok rach, mak mana kaka ne gibiro ling', orak oket ling', gigo mane funde mane orak no bende ok ong'e, ma kata gibiro lokore to gikawo airport chuth ber ji ne ok ong'e. Koro apani gen gima ber, ker no okawo okang' maber, ng'ade oko mondo kata ka ng'ato biro to bi manyien, nikech timo orak gi kembe ji giwegi to ok rach. Lakini ka gibiro next time to gibi gikete ler mondo japiny kik bed gi to mang'eny,
mana kaka weche koro ne timore pacho ka. Ai nyakoro mo jo wana bende kera ngar kanyo ite mara par kod ariyo mia peke sigana kaka achiel kuom mago mantiere weche gi mag siasa ma bende kera ngar kan tiere wacho ni politics wacho ni state agents trailing Austrian DP Gachagua. Tie gari moro ma Gachagua no wacho ni gari ni osebedo ka luwe. To korango number plate mar gari ni. Number plate mar gari ni obedo registered ka NTSA kaka mar lori. To kirange ni saloon. Kirange mos tido ki wacho ni jogi osebedo ka time nade mokwongo Gachagua ywa karka ni jogi osebedo ka nie dalane ma Nairobi ka kamodhi chiemo rangach kamodhi chiemo chieng' Jumapil ka odhi kanisa modhi chamo late lunch. Gari ne nitie kode kanyo kowuok modhi dalani man Nyeri gari ni pod luwe aluwa gari osebedo kode kuonde gi duto otieko kanyo ko wacho ni kaponi gimoro amora otime marach jopiny ong'e ni sirkal kata state agents gi emohinye en ywak mabiro kinde manok bang' kano segole pis. An ing'e ni siasa mar weche arita kwe samoro ok adwaga kawo mayot ahinya. Kata kamano wang'eyo ni thich oko mar jalup ker Rigathi Gachagua en gima ne ok dhi rumo machiegni nikech tok time ineno ka siasa osebedo ka nyayore ahinya to masawa mar piny Kenya mano ugwe ji wuoyo coalition manyien iloso ji bende biro koro ang'eyo ni samoro weche mag siasa masawa mar piny Kenya pod dhi medo mana dhi nyime. Kata kamano gima ng'eyo gi Gachagua ni nokwongo ywago weche gi mag arita kwe ma bende wacho ni nomaye jorit kwe meke. Kata kamano sirikal oduogo ne moko kuom jo arita kwe. Ka koro ero nosedhi mosetimo nonro ma samoro oseng'eyo ni number plate ne en mano mar lori kamano. Ting'e ni mano samoro bende ok nyal nyiso ni koro jogi dhi weyo lawe. Samoro gidhi cha giduogo gi number plate moro moloki. Aneno kata tipo moro e mbui odiochieng' manyoro. Ka nitiere yo moro manyien ma jokuge kwalogo gari. Sama idhi tipak gachi kacha to en KBS. Gibiro gi stickers mag number plate to gimuono kacha koro giloko gari KB kata KBZ. Koro ng'eni in kidhi nena gi oko tidhi timo search KBZ 004B. Ng'eni sama idhi timo search cha samoro gino loka. Koro apani gima jalup ker bonego bene timo weche gi mag arita kwe. Oketa yanga kata kodhi kamoro to oketa yanga ni an kawuono adhi ka gi ka. Samoro bende olok kata nyamburko mage nikech ok inyal wacho ni ng'at achiel ni en iluwe 24/7 nikech kata sama gari wuok. Koro apani gima bende otim embe owe keto liet mar siasa ahinya nikech ka gigi nosetimore duto ne gitimore e rumbi mar liet mar siasa. To ka gidhi nyime kama to samoro ok apar ka sirikal nigi haja mar timone gima rach. En mane magi koro mana mimede siasa kaka ing'eni en ng'at moro mo kizungu luongo no attract sympathy. Ora ni mondo ji osiko ka oro miaye. Koro kwada wacho ni mane gimotimo kata kamano wakwayo sirikal kata mondo miya arita kwe nikech at the end of the day en ja Kenya kendo deserve dak maber. Kamano nyakoro mo gijwang'. Ang' waranga ne ite mantiere iye kae tang'eni mopogore gi mara Gachagua no tiere mar Odinga mabiro ite mar 8 yena mondo medhi ite mar 6 kae kama Ruto loso weche manyoro weche mag pur. Owacho ni piny Kenya dhi kama kare mano ka wantiere e ite mar 6. Ruto, things have become better. Twak mokalo bende nolosi gigi. En wacha dier nikech ka to koro wawuoyo. Gik mang'eny pod ok odhi kare ahinya. To ang'eyo ni ker nyaka nodonje telo higa 2022. Kawuono wane higa 2024 ma bende koro wacho ni koro gik rum. Wanyalo wacho ni sani koro wane higa 2025 ka Nyasaye oyie. Malich mokadho an gima ok ahero e tend William Ruto ni en wechego ma ng'iko dongruoge mag tend loch gwenge. An kanye ma tend ker masani ok mora godo nikech gik mang'eny obedo devolve odok piny kucho to ywaruok osiko kinde ka kinde to iyudo ka kinde manowuoyo ni oko ogo kambi ahinya e wechego mag ywaruok e kind sirikal mamalo gi sirikal mano mag counties ka en owuon kaka ker motelo ne sirikal mamalo mano ma national government ka bende ochako duogo en gogudu ma bende ochako telo ne gende sirikal counties kaka ker. Arito neno ka sirikal nikech aneno kata ketimo sigana kaendi ka jakom mar Council of Governors owacho ni nitiere moko kuom chenro mag dongruok mag gidhi ng'ado ahinya to e lai mag thieth ni mar omenda mane gigeno mondo mi odonji ok odonjo te ne gigeto bilion 400 kata kamano sirikal oyie miyo gi bilion mano 300
gi 80 to kod 7 mamano ng'ad maloyo bilion 15. Adier bilion 15 kamodonje gimonyalo timo nyaka nenre. To adwaro winjo ka ker ne dhi goyo kambi ahinya kata nodhi keto tiende ahinya mondo mi olera ni to ang'o miyo ng'ikruok nitiere e chwelo mag omenda nikech magi gik madhi chwalo dongruok. Ka en owacho malo kuto gino siko kowacho kata aneno kowacho wechego mag agriculture. Aneno mana kumulo fertilizer manokelo ema bende omulo. To fertilizer dong inyalo paro kileo ka piny Russia ema ne odonate no fertilizer ma be ngoche moko nodugo mokawo mochako mede kidi. Koro iyudo ka sirikal wacho ni ne gimiyo ji fertilizer mamano to ne ber ka gimiyo ji fertilizer. Kata kamano nyaka be gilere ni moko kuom atamalo mang'eny mag fertilizer nowuok e piny Russia. Owuoye wechego bende mag arita kwe. Koro ka ker nowacho ni gik moko dhi maber te mana kaka iwachono, an anyalo wacho ni nyaka gie sani kapok aneno komendo ochako donjo e counties kendo weche mag dongruok ochak chwal ma onge ng'ikruok eka dhi yie ni. Erokamano nyakoro mojong bathe ka nitie ite machielo kama walose mano iteno mar 7. Iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni nitiere jok moko kagi gazette duongo ka ni state actors. Ruto accuses state actors of sabotage kata sabotaging mano graft fight. Nitie weche mag kedo mar tieko mibadhi. To nitie jogo mane sirkal mathiro cheno machalo kama mayuak ma jatend piny Kenya. Nyoro kano loso kwa wacho ni rot monego bed ni dino en mano mar mibadhi. To bende itime yo makare. Jatend piny koro wacho ni ero nitie jok moko man ka moro amara ni gini nyaka dhi mbele. Koro gin ema giduoko chien lweny machalo kama. Kamachielo bende iwacho ni Chief nigi tabu mage kata kamano kiwacho ni Taifa Care mano paro ni moro manite baba care donge kata kamano iwacho ni ero en gi tabuge kata kamano to biro chopo kare gik moko boriere. Ayie gi gima ne ker owacho mokwongo. Yie ni adier ni ng'ikruok nitiere e transition kata lokruok manotim kowuok okumba thieth mar NHIF nyaka SHIF. Oyie na adier nyaka gie sani pod nitiere iluongo nang'o teething, otiyo gi teething, yani nyathi ma koka donjo ma leke gi koka chako wuok leke mag chak. Adier gima ne ker otimo ma mokwongo nyaka wayie ni notim e yor rikni ne en loka the whole system dichiel. Kokawa to osewach ni koro NHIF iloko to dhi e SHIF to osechak nyis ji ni dar to ji dar to osemi ji deadline to en gima osetim in a rush. Bang' mano oselok the whole system osetransfer nyaka details mag ji koka ywak ochakore. Joma koro dhi nikech sama ne iloko cha to ne en amena ber. Iwacho ni gima ioda gi gima okelni nopogore. Iyudo ka koro sama ne olok giga adier nogimiyo jo Kenya nikech de ber kaka ute fwambo mekwa madongo gi ni kuonge miyo walai no mokwongo. To koro sama in kata wach mar chal mar piny tiluongo jolony e weche mag thieth to gibiro ma kata mor gi sirikal gibiro gi that gi blueprint tiluongo jalony ma bende ok owuok ka sirikal to koro ji compare notes ka kipenjo ma to jalony ma wuok ka sirikal cha wacho mare to mowuok ka ji giwegi cha be wacho mare. Nonego gimi ute fwambo thuolo mondo mine wakwong waler ne jopiny gini kapok olokgi. Iyudo kata ka negi sponsor gini kata for a month koro kochopo gokinyi kata twice a week tuwuoye wachni ku prepare ji mondo ji o transit. Iyudo ka sama koro ne dhi timo lokruok ji mang'eny ne dhi transit ka ging'e ni ma gikelo jalony ma wuoye wi chronic diseases tuoche kaka cancer gang'o kidney gang'o. To iyudo ka ginotime in a rush kuka sani kuko yie nang'o weche gi kia pod wan gi ng'ikruok issues nitiere. But hapa ni mana kaka nokwayo ni okay ng'ikruok to nitie to kumiwa thuolo mondo koro wadar. Kata kamano an pod asayo piny owacho nikech ne gitimo gini gi rikni. To jotuo pod ywak, osuptende pod ni ywak nitie gope. Nyaka sani iyudo kata ka ng'ato dhi e osiptal koka kodhi koko fwenyo ni midhiero nitiere koko uduogo ywak ne ute fwambo koka chak menyo koka jatend migawo mar weche thieth Barasa oringo dhi Russia oringo dhi kure en koro olore mana osiptende. To samoro amora modhi osiptal nyaka oyud ng'atno man gi midhiero manyise wang'e ni ma koro chal ka gima system koka bedo upgraded kaluwore gi midhiero. Samoro jok moko magolo neno manyiso gigno
tangu gilos system agini awi marach gisewito ngimagi koro ang'o mwaloso sani kamano nyakoro mojong waranga ne piny ka nitiere sigana machielo wacho ni President Defense Universities Funding Model ma oselose kendo nyoro be ka wan kar ka ne wacho ni magi gik moko machako dhi mulo kawuono nikech magi gik mobiro tok twak mane oloso e kinde mokalo kendo kar ntiere wacho ni en romo mapodhi nyime nikech nitie komiti manoketi e yo makare kendo kata sani gidhi bedo gi thuolo mano mar golo dwaro kata gik mane gier mondo mi otim manyien e lai manyien o kata lai manyien en lai manyien mar wechegi mag siro som jopuonjre e mbalariany mopogore opogore mano wach mantie kanyo ka omedo mana sire kendo kete owach ni ka ochopo yo makare ing'eyo timo funding model ni to nok rach gima rach manotime funding model ni en gima niluongo ni pooling cha nikech an kaka jowi sana nyalo wacho ni an gi lweta moro matin kata in yawacho ni in gi lweti moro matin lakini sama ang' itero wadu moro e campus definitely nyaka ang' iyier mana pool mar jomodhier koro gima natemo wacho kanyo ni ere kaka gidhi ng'eyo nikech iyudo kata ka samoro Cleo an samoro asomo Nyabondo Bondo High School en school madier most of jogweng' ok nya afford kaluwore gi standard ne tiyudo ka samoro an kasomo kanyo to nasomo e lo jochiw kony kata sponsors tiyudo ka koro sama ang' idhi ting'iyo ni Cleo osomo Rapogi en school maduong' ma ng'ama odhier tek mondo dhi kanyo koro iyudo ka in osejaji gi nying school ng'ato somo Alliance ojaje gi nying school samoro en osomo Alliance under full sponsorship to kutieko form photo sponsor weye kata iyudo ka samoro yes asoma kata school matin lakini ne an gi nyalo to kachopo sa ndiko gino model no to andiko ni ajadhier koro iyudo ka oketa e kikundi ma jadhier kata kamano an gi lweta gima sirikal nokotimo maber sama ne gini teni en ne kaka modalities mag ng'iyo pooling gidhi ascertain nang'o ni nyathini emomiyo nawacho ni kaber to gichak sani makoro nitimo penj mar form 4 gidhi e skunde tapani kanye monego skunde koro chiwe details mag nyithindo kamano nyakoro moyo mano mantiere ite maiye kar kanyo then ite mar 12 kama wacho kanyo ni why Somalia has declined to back Raila's AUC bid ang'o momiyo piny Somalia piny libamba ma Somalia odagi siro lek mar Odinga omiyo pe kanyo pok awinjo kama giwache ni ogisire kata kamano iwacho ni kama nitie iro samoro mach nitiere ni mar mokwongo kane migosi Odinga keto ayanga dwaro mare mar laro komni mobago nyasi pacho kaendi mano KICC noneno ker ma bende wuok e pinje mag Afrika ma ugwe kata East Africa kano biro nyaka ma Sudan, Uganda, Tanzania noneno ker mopogore opogore kata kamano ma Somali ne onge to no ora apologies mokwongo kokadho kuom ker ing'eni mano okwanya nyiewo gi sechego nikech kowacho ni ooro ng'uono mare nikech ok onya biro ae bang'e bende campaign mar migosi Odinga ni osebedo ka liekore ni nitiere pinje ma bende osekawo korgi kata nitiere e lai achiel mago pinje ma bende gin jodin Islam giwacho ni gibiro siro ng'atgi then nitiere pinje bende ma wacho dho French bende wacho ni nitiere kaka gigudo mondo mi gitim ang'owa gi wach chung margi ayanga kata kamano iyudo ka sani migosi Odinga ni e pinjego mag imbo mag pinjego mag Africa kata West Africa ka bende maduong' moloyo masani otemo goyo debe kata lombo pinjego ma bende ni e bwo mavul mar ECOWAS ma ng'eny gi wuok e pinjego mag West Africa aneno kodhi Benin odhi pinjego mag Nigeria ma bende aneno ker machon Obasanjo miye sir mokalo kata kamano oboke ni owuoyo ewi ker mano mar piny Somali gimomiyo kosir migosi Odinga an anyalo wacho ni pok owacho gi dhoge kata kamano nitie maliekore ni pinjego mag jodinde Islam kaachiel koda mago mawacho dho French nitiere kaka gudo kegin kata kamano we wariti nikech kata kuma migosi Odinga odhieni odhi timo limbe achiel kachiel ne waneno ka ne gidhi e piny China ne kero wuoyo kodgi osedhi nyaka e piny Ethiopia kano dhi launch campaign mare koro gima duong' moloyo ni kura to kigoyo Cleo to ok de ji ok de gochni te koro wawe focus e jok mok dhi gochonwa watem ng'i ahinya joma sirowa gi sani mondo kik geno warum ahinya in isechopo Addis an kuno isechopo Addis Ababa ntiere kar ka mano ite mar 12 nyakoro mojongo dichi manyoro jatend piny ok jatend piny Afrika mano
ogai mara ODM Raila Odinga ne ochopo e pinyno mara Benin odiochieng' manyoro kendo en mano mar neno ni odhi e yo machal nade kaeto bang' mano obedo kanyo koda twak koda jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod pinje maoko mano mantie kano Olusegun mano Abdi Bakari mamoko pontiere karka ang'walang'ana ite ma iye karka wadhi ane machinglo e ite mar 10 koda auchiel miane paro mapiyo mantiere karka gima timore odiochieng' manyoro. Okay, kaendi ker nitiere kanyo mano machinglo kanyo endo aneno kage magidhienyo kanyo en State of the Nation Address mano twak manyoro ne ker otimo ne jo Kenya. Kineno kanyo endo nitiere jomo opogore opogore, tipo mag ji mopogore opogore kanyo endo. Aneno speaker mag ute buche 2 motelo mbele molielo wiye ni mano speaker mar od bura mar Senate mano Amason Kingi ay morwako angolo tokeno mano Wetangula. Ay aneno kanyo mago gwenyororo ma tiende otudno mano ker ma pacho kaendi. Ay ng'iyo toke kanyo endo nitiere jamaa wa Mitego mano thicho oko jalup ker mano Migosi Rigathi Gachagua. Alafu koro parliament kama ni wuoye aneno weche mopogore opogore nitiere kanyo weche go mag finance bill mano book maralumno. Alafu nitiere weche go mag SHIF, nitiere kanyo Adani, nitiere weche go mag new university funding model mago moko kuom thoro mag weche mane ker otwake. Koro gima jama chienglo ni temo wacho kaendi en ni ker temo ng'ado nyororo. Aneno koting'o akso e lwete kanyo endo. Otemo ng'ado nyororo nikech nitiere kaka ne wacho ni Adani nikech miindi ma ogole tipo kanyo mano ok Adani. Koro temo wach kanyo judge machinglo temo wacho ni kata ker kano wacho ni rak mane nie kind Kenya gi jotimo ohala Adani ong'ari. To nitiere kaka wachore ni Adani nosegolo mit bilia moro ma ker tuewa. Koro no speakers bendo buok ng'ani wachang'o. To nyororo moro bomoko tin kama tin nitiere gima ging'eyo. Koro noko temo ng'ado kanyo endo to chal maremo ema wuok. Aneno lwete nitiere gi remo kanyo gi musmeno ma bende ng'ado nyororo no golo mana remo. Matieni kata wawacho ni wagweyo rak to nitiere gik moko mane wasewinjo kata winjruok moro mane osetim maling' ma pod omako wa nyaka sani. Koro Adani yes wagole oko kata kamano kiwacho adier weche go mag thieth bende wachore ni gin bende ema pod gichiwo. Koro wang'ado lakini ok gidhi chuth wan ma pod wang'adore kendo wawegi. Kata king'ado kao tielo ne dhigo kare. Karo ng'ad tie. Wacho ni moko ne tabi pimo. Wacho ni on the backdrop mar State of the Nation Address kata toke gik mathoth nitiere ma otemo mondo mi olose nikech kanyo mokwongo nitie jal moro mantie gari moro ka tuting'o otego moko. Otego mako gimora moro mako mattress mako gari. Yo koro otego manoketo. Koro idho kod gi nyamburko eno onge mano Rigathi Gachagua. Odhi kodgi to en man kingpin. Dong ma en kingi kodgi kocha. Ma gut kingi. Kingi ne oting'o mattress, oting'o otego manoketo State House, odhigo. Odogodo. Kocha nitie katiba mipenji kanyo ni koro itime yo machal nade karka. Iwacho ni ka ibiro ka girange yo machal nade achiel kachiel nimar ka nitie kanyo ankoni kanyo ne en Finance Bill 2024 mabende ne gilose od bura kanyo gidhi Shifero Adani nika new university funding gik mathoth mane gilose odiochieng' manyoro. Speaker ariyo to penjore kani ng'ani wachang'o kawuono gik miwacho kawuono gi magi kaka piny Kenya en mane chal mar wach Nyakwara Mogejwang' mano kama bedo ka kodi achiel kachiel warangane sechiel oseromo kendo ang'e ni kinde mabiro ka wadhi bedo gi thuolo mano mar rangane kama wabedo ka wachomo kaka oganda mane ite mar 17 kama wacho ni en ang'o ma bedo kar ka kirango. Wacho ni the media should shine a light on foreign lobbying in 2027 election maparo mabiro chiwo kae koda jafwambo Matuklu mabende jandiko mabende en janon jachung weche mano Peter Mwaura mabende chiwo ler kar kanyo ni gidhi bedo yo machal nade ni ka jagombo luo ok opuonj makare mano sigana man bathe ka
wanene karka achiel kachiel mar mondo mi wanene kama e sigana no. Owacho kani ka jalut ombulu ok opuonje yo makare. Ok onyaloso, ok onya biro e winjo moro malong'o kata decision moro malong'o ok onyal chope. Nyaka obed ng'ama oseketo pache e lokruoge mopogore opogore modhi bedo kae ka itimo. To mano bende mondo karka ni ber ka ipuonjo oganda. Mano be gima watimo ga kinde mathoth ahinya kaka jofwambo wamed puonjo jowa. Ilo lemo mar MCA, woman rep, governor, senator, jatend piny, governor bende nitie karkanyo. Tich mane mantiere monego bed ni gitimo. Ing'eyo role kata tij ute fwambo ok nyal bedo underrated kata matin. Media pod biro dong media, jofwambo pod biro bedo jofwambo. Ing'eyo kata chon leo in kane dongo to nitiere gik moko ma kane wacho to ng'ato penji ti winjo kanye tinyiso gi dongo lande radio matieni lande radio no ne nyiso ni mane adiera mantie lande radio ok winjo kar chikiti saa 7 to ng'ano duogo nyiso ni adiera chiko ita winjo kolandi. Apani mano foundation kata mise mano seketi mondo me ute fwambo obeda jogo ma konyo jopiny golo odoke it jopiny. Mana kaka wacho ni kata weche mag adani kachiel koda university funding model gi dine bed ni piny owacho onywando ute fwambo motegno mogi kao bet nyakon chiel. Iyudo ka moko kuom samoro ker ma pacho ka ndino ni mana gidwaro mondo mi gigi otimre maber. Iyudo ka moko kuom jodito mage sirikal osekawo ute fwambo makoro osenywandwa kamoro. Iyudo ka kidhi kamoro to in iwacho ni in ng'at ng'ani kata in itimo kamoro. Apani negative branding no ema piny owacho nego we. Gimi ute fwambo freedom mondo mi kata ka wa criticize to wa criticize nekech ing'eni iluongo ni telo chalo doho. Chalo doho dhako makoni gi dhako makoni. Koro onge maburu bet ni ok yuagi sama tin. Tido ka ute fwambo mamekwa gi wamenyo gigo matimore. Tido ka samoro kiwuoyo ti iduoge loko ataro kama. Mana kaka Peter Mwaura wacho. Kata yiero maduong' mabiro ni ka ute fwambo komi thuolo mondo mi ochak nyiso ji kata ko wacha adier ni weche mag thieth gi noko tim gi yo makare to od fwambo okelo jalony malero gimomiyo giparo ni gigi noko tim yo makare. Wamigi thuolo mondo giwachi mondo mek wachopo yiero maduong' higa 2027 japiny obed gi ng'eyo mondo mi kata weche moko mag kata mag CDF. Ing'eni ji ong'eyo ni CDF en basari gi moko madongo. Wakete lai ma bende ute fwambo nyalo menyo kuom higni 5 gi jaod bura yudo pesa di otiyo go nang'o ka watiyo machiegni gi auditor general mondo japiny ong'e ni adier kare pesa wuoga kama to kama yo kitiyo kod tiko de marach maber. Ok ni wan walando mana infotrack mowacho ni jaod bura motiyo maber en mag otiyo maber nang'o pesa no yudo adi to tiyo go nang'o to motiyo marach otiyo marach nang'o otiyo go omenda marom nade to omiye marom nade kapok to en marom. Koro apani mana kaka iwacho ute fwambo wan koda ting' mapek mar yango adiera kendo golo doke it japiny e weche duto ok opogore kata gi yiero kende nyaka mag dongruok. Koro mojwangi winje kar kanada na dhia ne aranga ni itimo gik gazet mara Daily Nation kai kama wacho kanyo ni weche mag somo gima omiyo ng'anyo ni pod dhi nyime kata doko ni omenda maromo bilion 4.3 bende osechiw ne lecturers. En ang'o matimore kar kae odiochieng' manyoro ne nitiere twak manobedo kata kamano gichiwo giwacho ni wadhi mbele kod twak kod sirkal. Omenda monego bed ni chiwo odong' kanyo omenda maromo bilion 5.4. Omenda duto monego bed ni giyudo en bilion 9.7 magirito. Ing'eni kata ka in kan gi gopi to abira singo ni nadhi miyi to kochopo samo onego amiyi tamiyi matin mohingo modong' mang'eny. Alafu kata ka miyi tamiyigo e yor adhok onge ndikruok moro amora. Koro apani jotend universities gi gin kare nikech giwacho ni I will only call off the strike if we get a commitment in writing on how the remaining amount will be paid. Ing'eni ng'ato konyise ni Cleo kaka 5,000 no aboro modong' aboro ni koro shanga ibro oro na tich adi samoro nyisa kamano. Koro apani gin mana right nikech kata motelo ne magi moko kuom ng'anyo ma bende osebed kibago pacho kae ti ing'ado tok witimo winjruok. Kido ka giduogo ywak no girimiti kata winjruok mane waketo mar dok e tich ok omi luor kata kobedo honad gichak gitimang'o gichak giloko pachgi. Koro apani kokete andiko ginyalo tiyo gi andiko no dhi e doho kata ginyalo tiyo gi andiko no e luongo ng'anyo gi moro motelo. Kata kamano apani en gima ber chako gi kamoro nikech en gowi mar mano bilion
9.7 to Rero ne gisegolo bilion 4.3. Modong pod ng'eny, yes, lakini kama gichung'e mar timo andika, gichiw winjruok e yor andika en gima ber. Kata kamano, all in all, gini oseng'iko wechego mag somo e mbalariany mopogore opogore. Sani bende koro wadhi e holiday ma Desemba. Koro kata ang gidogi, aneno ka gini gidhi bayo mana time mondo holiday orum. Gidhi chako, somo dhi chakore achaka maber higa manyien kaneno gi kaka chal dhi, nikech pod onge winjruok moro amora. Nokoro mujua mano ka wantiere kar kanyo wacho ni nitie sigeni mathoth bende ka irango ka achiel ni to gidhi bedo e yo machal nade. Ong'eno waranga ne ite ma iye kanyo wadhi ne ite mara 39 e weche gi mag tuke kama gintiere kar kanyo. Koro gidhi bedo kama chal nade. Ang'e nitie sigana mara Firat. Dipo ni ochopo kama idhi riembe tich koso dhi bedo kama chal nade. Kama chielo nitiere ka ite mara 39 ka nitiere jotugo ma Kenya ma bende ne oyudo thuolo mano mara jatugo achiel koda ka kocha mochopo e listi mag jogo ma idhi mi mich. Wacho ni awards shortlist kata nomination magiyudo, mano nitiere young player of the year, mano jatugo mantiere kar kanyo Valerie Nekesa, kachiel koda ka coach mano Mildred Cheche, ma bende nyocha no oyudo osimbo mare, mano bende e sobe kanyo ga Tekiriri Women gi weche mathoth mantiere kar kae. Wacho ni Kenya under 17 coach Cheche kachiel koda ka striker Nekesa giduto gichope CAF awards, mano kama gintiere. Ingini onge joma no omiyo piny Kenya nyadhi maloyo nyiri mago ma jotuk adhula e bwo higni 17 nikech mokwongo chopo margi e World Cup ne gitimo maber kabisa. Kata koro ne gidok to ologi gi England, ologi gi South Korea, ai bang'e giduogo lo tukgi mane gigocho gi team mar Mexico. Iyudo ka wan gi jotugo mane pod tindo ahinya. Tapani nyaka kama koro wagikeni ber ahinya ka koro at least gin e rang'iny ma bende koro piny ngima nyalo menyo gi kopogore gi piny Kenya ka kende. Gi wechego mag Firat, tapani nyaka gi sani lwasi mantiere wechego mag tuke en iriembo coaches kabisa. Mani uno riembo margi, Yanga no riembo margi, kiduogo pacho kaendi Gor Mahia riembo margi, FC be nyalo riembo margi, Kenya Police bende naseneno ko fundo ofis gite riembo jite. Koro apani iriembo kamoro amora. Mondo odhi. Mondo giwewa kar ka. Jowi, erokamano ahinya. Weekend bedo mabor. Tugo mar FC Leopard koro Gor Mahia mano bende go Kasarani ochor nyime. Ing'eyo katieko gimoro baneno ka mobiro manyien. Akia ni en ang'o nikech ndalo moko ne wan gi wer moro kana Anguka nayo. To ineno ka nyaka ne wer Anguka nayo no gik moko lwar dani gine lwar gi mama lwar. To sani moro ka obiro kiani mapangale. Mara jipetore ma kora kiani mato nyisa ang'o kwa dhi holiday ni. En betruok, tineno ka sechego betruok moro kosechakore Kisumu. Nyithindo moko matino mabeto jika. Tiyudo ka samoro ang'iyo ga kaka season dhi gi wende mawuok. Sani en mapangale mara ang'o mama nyiso kwa dhi holiday. Akia wawa kamano. Deta mipimo. Jonjore ma Kisumu to ka gineno chenro kawuono gibeda motang' kik gidonje weche ma kamago, giritre kendo gibede e okang' moro manyime nyare kosekalo 12 dus achiel mar okinyi ma kawuono yena mondo mi akayo masane kaduogo an kae twak kawanono twak mara jatend piny Kenya odiochieng' manyoro adhi bedo kae kod Dr. Mark Matunga kachiel koda ka Newton Ogada majanon siasa wadhi bedo kod kachiel wanone kae koromo saa 2 amwatieko twak gi kanyo. Kik idhi mabor, oriti masane. Umepanga matumizi hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Unazambia nini watu nyumbani juu ya story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange.
ne opidhogi gi hera. Adwa ni ulos kindo. Iwinja? Nomiyogi kar dak kendo puonjogi tiend bedo joot. Wach moro na nyusa matino dhao nularo mwandu. Ikosa heshima. Odhisa mi ka luor tami luor, lakini odhisa onge ching mi luor kata dichiel. Kata kamano, kaka kinde ne medo kalo, ich lach kod nyiego ne omedore e chunygi. Kawuono, pogi. Okagon. Okagon. Be ng'uono nyalo loyo ich lach. Mano ok en lweny mar mwandu kende, ne hera mar miyo. Mana e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV, kik bai. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Malaysia Truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 per person sharing. Angukia deals motomoto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Jumani e chenro mar thum Dagmor. Wadhi bedo gi Lianga Lisa, Otieno J, kachiel kod Adejomba the Sun. Korka miel, one code Step Up Dance Crew, gi Hype Brayo. On the ones and twos, and Mr. Brand. Kick by. Burundani kuna burudani. Life ni mkazi. Burundani kuna burudani. Life Abu Dhabi ndani ya club peleka bangu chocha ngumu na mamnangu na mamjabu tunaikata na Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Den gi radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake
wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakora mujongo yaure kendo machiegni okinyi makaono chenro mar piny wachako kae koda chal mara piny Kenya tok twak mara jatend piny William Ruto kano twak ewi chal mar piny Kenya mano odiochieng'no manyoro magi waratimo nyakora mogi jwang' ni mar gigo mano mulo moko ket kod mago mano wacho higa mokadho to bende iwacho ni lokruoge osetimore thuolo mar higa achiel are ne olosi mano en State of the Nation Address mano otimo odiochieng' manyoro e od bura ma ok atim kenda nyakoro mogi jwang' adatwa kae koda jolony mabiro danono godo wechegi duto achiel kachiel kae studio marwa Nairobi kae antiere kod wendo majalony weche mag mbui mabende osebedo kaluwo wechegi kuom kinde ng'eno oseneno State of the Nation Address mathoth moloya kata kamano odiochieng' manyoro nobedo gi pogruok mane kata nochal gi mokadho ka e yo mane kama chielo mano an kako Dr. Mark Matunga oyawre kendo machiegni Ramogi tibiro film. Ero kamano nyakora mojwang' kama chielo dhi bedo kanyo koda Newton Ogada mabende ture kodwa achiel kachiel kokadho e yor Zoom ka entiere Oyugis kosen rangu yangu kono nokinyi makauno ka omoso achiel kachiel okinyi makauno oyawre Newton kendo machiegni. Oyawre Cleopas. Aya wana mana chao karkanya kora moge jwang' gimano buogo ji ayenyo duche manyoro gimano moro ganda to ne ochal nade en sigana kaya mano los maka konyo oda Walter Nyabaga mane ntiere od bura duche manyoro kendo koro sani wayuda ne achiel kachiel ni to sigana ni Adani orak mare owito oko ka owito oko debed ni ene mane en highlight duche manyoro jatend piny Kenya noloso weche mathoth owinja ne kotenore koda orakni mar kambi mar Adani. Ka ogolo twak mar chiwo chal mar Kenya kod dongruok mosetim, jatend piny William Ruto oyuko nunga kendo lwaro milimili mane kambi mar Adani geto nyodho. Ruto owito oko rak mar kambi mar Adani manye chiegni kete koke kod sirikand Kenya mar biro gera lap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport. Orak mane Adani okete omenda maromo bilion 238. Orak mane dhi kawo higni 30 kapod Adani ema lakie. I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction. Ruto benoko ne orak mane kambi mar Adani ochope kod ketako mar gero kendo keyo teko stima Kenya owit kucho. An agent, I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketrago transmission in public. Jatend piny otielo ni sirikal koro yawo thuolo ne jok man kod dwaro mar oragno kendo chwalo kwayo margi ne tijego manyo kambi mar wagunda no dwaro pachoka. And immediately commence the process of onboarding alternative partners because these are important projects. Jatend piny olero ni bang' yudo ler ni kambi mar Adani mibadhi moko mieno kendo ni kod bura moro e piny Amerika kamitude kod chiwo mit bilie kod dwaro rak sirikand Kenya koro ng'ado wach mar thulo oko dwach Adani oko. Because of the information that has been provided to us by partner nations, that in the face of undisputed evidence or credible information on corruption, I will not hesitate to take decisive action. Magitimre ka jo Kenya mathoth ne owuok palawanga kod sirikand Kenya kendo bingo iro ni sirikal mondo kik yadonje ala kod wuon kambi mar Adani Gwatam Adani maitudo kod bedo jamahati kondieg thim. I believe that the most powerful component of leadership is listening and learning. Jakora magajwang tek mirito go koth ni mar thul kodonje ko to ko emitoyo. Apa Adani oluar motore ka Gwata kendo chak
othichore kucho. Piny Kenya okawo thuolo mar golo doke ite kendo winjo wach ma jo Kenya wacho bang' ng'udho oko Adani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ilere mar od bura, Nairobi. Erokamano Walter Nyambaga. Wacho ni thuol kod jako. Osetimore kamano. Koya mogore piny, agwata ogore piny to tore, to rak bende odhi. Yena mondo mi wenda koro kaw thuolo mar mondo mi okolnwa. Ononwa gigo ma jatend piny Kenya loso odiochieng' manyoro ka wachako gi magi mag Adani. Achako gi Dr. Mark Matunga. Gima jatend piny Kenya wacho kar kani telo makare en telo mabet piny to winjo wach mikone kod jogo motelo ne kendo keto gi e tim. Bang' thuolo malach ahinya koganda osebedo ka nie ng'anyo ahinya jogo mane kwedo biro mar Adani pacho ka. Adani sani koro orak mare owito oko, to nitie bura mar mibadhi bende mane matude kod madonjo kanyo kod pino mar Amerika moneno nyoro odiochieng' manyoro kata gazet kachiel koda ka weche mantimore mbui. Twagni kutenore kod weche mag Adani. Biro ni kabuok kose ni gimoro mane odiochieng' moro jatend piny biro winjo oganda jopiny. Erokamano Cleopas. An ing'e ni wach Adani ok en gima kawo mayot. Ting'e ni kanyoro president mar Kenya William Ruto owacho ni weche mag Adani koro thich oko. Othechgi oko kaluwore gi achiel kuom koko mosebede to gi mar ariyo weche mosewuok e nying Adani e pinje mamoko. Ting'e ni piny man kod nonro matut ahinya e ohala duto te matimore e piny mangima en Amerika. Amerika kowuok to wacho ni wan gi achiel ariyo adek mwaseyudo kuom kambini. Miyo watemo ng'iye to kwayie kode. Amerika e piny maduong' e Kenya ka, e ginene e piny ka. En e sirikal maduong'ie moloyo kendo man gi nonro matut. Ma aparo ni mane achiel kuom gik manyomiyo President Ruto oloko pache e wach Adani. Ok apani ni oloko pache kaluwore gi court case madhi mbele. To kata mana koko mosebede kuom jopiny. Nyoro wach nonyoyudo Kenya ntiere mana Wilson Airport ka. Mor manyo jok matiye airport ni godo kanyo gino ng'adi. Nyen mor maduong' kabisa. Kiweyo gik makoro ji wacha nikech ng'ati ng'eni wuoyo. To gimanyo chando jok matiyo e airport, matiyo ne Kenya Airports Authority. En ni koro sani idwa golgi mondo mi gidhi gitine kambi mar Muindi. Mano nyo chando jogo kabisa. To jomoko bende machiegni retire. To ng'iyo ni yawa. Koro ka sani ogola e ginene e orak manyan godo ni titera e kambi machielo. Tadong' gi igni mana marom ka. Manyiso ni igni masetiyo te idhi thich oko. Koro yudo ka ji ne nigi paro mopogore e wach Adani. To king'iyo malong'o Cleopas, gima duong' ni sani kit gedo mowinjo bed ni development mowinjo bed ni watimo Kenya ka. Nyaka wayud joket mwandu. En mana ni process mar kelo gino ema nyaka bed ni otegno kabisa kendo ochiny. Ng'ine no sani expressway makoro watiyogo. Expressway otim e yo manotim godo manitimo godo Adani ni. Manyiso ni ok oyud ng'ato kata oyud kambi moa China to obiro to wacho ni wadwa geronu kaendi yorni kaeto ibro chulwa mos kuom higni malach makalo kama. Mano ok en mpango marach nikech sani neno koro wan kode. Mana ni gigi seche moko nyo mibadhi donje nikech koro kata king'iyo expressway pesa mano winjo gere go mokwongo king'iyo kwanne omedre chiegni nyadiriyo. Manyiso ni en bende notime e yo moro ma ne ok odhi kare ahinya. To king'iyo maber tiyudo ni en gima berie moloyo. Koro kata mana wach airport Cleopas, an awuothe pinjegi. Nyocha JFK New York. Nyoro nyadonjo kanye sa beach. Odiochieng'. Kiwuothe pinjegi kata kiwuothe airport marwa
dwaro tich, dwaro mondo olose, mondo okete obed airport ma nyasani. To yor Adani no, ka kuma dieri to nyok obedo yo manyo yangore maber. Miyo anamor ni president nyo ong'ado wachno. To sani kori dhi kete e yo machielo mopogore. To pod bro chuno ni nyaka wayud jaket mwandu. Kata koke na Adani ten ng'ama chielo. Kata kowuok e pinje maoko. Wuok e pinje maoko. Kenya ka ni mondo mi yud ng'ama jok mangi kata kembe mangi pesa bila manyalo loso airport. Onge. Aya. Erokamano ahinya. Newton Ongada keli eto kae. Ni wan kodi kae juma mokadho kendo nalose weche mag Adani. Ni chung moteno kendo ne ikwede kawuono ka iwinjo chenro ma kamae ka ochopo. Kalonzo Musyoka ne loso odiochieng' manyoro winjo kwacho ni kata nitie chenro moko ma pono na Adani bende osoyo lwete mapok okunwa kona. Ripot achiel ni kata ariyo gi momaye kende kama gintiere. Paro mokwongo ewi gima jatend piny Kenya notimo odiochieng' manyoro, Newton. Mokwongo mosna osiepna mantiere kanyo Mark Matonga. Wach Adani ni an atamora wachna ni for first day manokele. Nikech ne en pure corruption. Kantiere contract monego bende miyo kata pinje maoko to ne nyaka bede competition kel kata kembe 10 kaeto kembe 10 gi ne dhi iting'ien to ere man gi lony manyalo konyowa kata ma account ne ber manyalo gero nikech ok dwa wach ni Adani kende mosegero airports kata mana weche mag stima e piny mangima. Ne gintie mang'eny but ne corruption oluoro kanyo. Omiyo gima ne president timo nyoro to anto kane ni en gimoro malich ahinya nikech nonego bed notamore from the beginning. To ne ok otamore, en manonyisowa na Adani nukta maber, Adani manyalo gero airport, Adani kielo. Koro gima timore Kenya ka Cleopas en achiel. Ne telo mwan go sani telo mana divert attention mar jopiny. Inyalo paro ni juma mokalo nche koro wang'iyo mana wach Gachagua tin mane gima ncha wang'iyo Gachagua no bende margi. Ne ok mar jomoko. Sani bi koro Adani gi ema koro gidwa kelo ndwa bedo gima duong'ie moloyo monego beni ni koro wang'iyo sani. But wan gi gik mang'eny monego ng'iyo makethore kaka jo Kenya. Wan gi weche mag pesa, economy is collapsing, gima giwacho ni economy migero no onge. Ok wanyal gero airport ka economy gore piny. An gima nyalo wacho en ni mondo President Ruto okaw time mar ng'iyo sectors mamiyo sirikal gore piny. Kaeto koseng'iyo sectors mamiyo sirikal gore piny, to wakungo bed gi pesa wawegi. Kidhi jirani ka indi Tanzania ka, ibedo ka jo Tanzania oseloso piny ma nyaka ndara mar reru, transport mar reru, gigero gi pesa gi move from their taxes. To wan Kenya ka idwa ni ka piny oru, to wadwa gero ndara, wadhi manyo kia China. Wadwa gero airport, wadhi manyo Adani. And gigi bende king'iyo to kata kitimo procurement margi, bende onge ok gin gik moko michimo yo. Gin gik moko ma ichieme miyudo ka asoya moro ocham. To Newton. Adwa nyisi ni gimomiyo kawuono mar Kenya otamore wach Adani. No neno ka corruption moro mag Adani no yo Amerika kucho. Tingin Amerika ma seche moko pod fund waka. Koro feel ni ka Adani ni samoro nyalo ketho funds moko monyalo from other countries. But Adani to nen scam by the time manokele nen a very big scam. Newton, adwa ni mondo mi lernwa kar ka weche mag procurement mwalose kaka sirkal nyiepo kata kaka sirkal yudo jogi mada kao chenro mopogore opogore sirkal. Iwacho ni sani okete yor lony manyasani kata yono mano mara electronic. Iwacho ni e-procurement. Gin gik mantiere pacho ka to tiyo gode motamo oganda kata bede migepe mopogore opogore kosango omiyo ok ti kode kapo ni gintiere. Gintiere to ok nyal ti kode nikech corruption. Kitiyo kode to ang' chamo pesa kiyudo kanyo. Okay, many jogi are corrupt. The whole government is corrupt, Cleopas. Gimiluongo ni kia ng'oni. En chama mag corruption opongo ochakore from the grassroots to dhi nyaka malo. Nikech ing'eni mokwongo kidwa bedo president mar Republic of Kenya. Ok inyal manage piny kiwuoyo ewi gari, kiwuoyo twak, kiwuoyo rally. Inyalo manage mana piny ka in office, titiyo tikelo report tiyudo. Inyalo paro ne wantie gi President Kibaki ne tiyo from his office, ano kano Kibaki rally mang'eny, no dhi mana rally achiel maybe in a month. But ok inyal manage accountability ka intiere laro kuchigo koke bath wang'e kamoro. Gimwa advice Ruto nikech en makoro en President Ruto. Owuok e ndara kuma entie odog e office to o consult kapok obiro public. Nikech king'iyo wach Adani makoro owuoyo sani ni,
orane doga ne chiene click machien iyudo ka the same Ruto ema ne paka Adani kaka maber manyalo tiyo kendo ema ne okelo mondo mi okonyo e gero airport. It's the same Ruto today again mawacho ni kawuono Adani koro en ng'ama rach, koro en ng'ama jakuo. Kata koro wang'iyo gi speeches mosewacho chien kokalo kata mana jumba ariyo kiweri gi mek Adani gi iyudo ka owacho to chako contradict, nyiso ni gi kata modhi wacho public kucha onge ng'ama onyise ni mondo odhi owach onge gi proper ma onego bedi mak Matunga mantiere kanyo mosiepnani en yiero bedo chief advisor mar president nikech en ng'ama riek. Naparo ni jogi are not advising Ruto in the right way. Adani was a scam from the beginning. Ochalo gi sham moro moket kaeni mano wacho ni ket 300 kawuono en 450 jomoko kia 700 ipenja ya kain gi gweno kata kain gi dhiang'. So this thing cannot work in this republic. Wadwaro maendi en piny owacho matayo. Wadwaro proper management, procurement system must be proper. Onego ket gik moko eno. Onego bedi ko ketas. Erokamano. Mos ahinya kuom mano motimore kanyo. Ng'eni Newton walali e yor tudruok kanyo achiel kachiel ang'eni Mark Matunga bokoni aya network ema otimore kar kanyo. Ang'eni ang' okoni kaka inyalo yudo Starlink kata kinyalo yudo moro minyalo tudrigo makare ka intiere e kaunti ma Homa Bay kata kamilose kar kanyo. Dr. Mark, iwinjo kanyo gima Newton olero to gima olose kar kanyo en weche mag procurement kata keto gi e yor mbui kata lony manyasani. Itimo gi machal nade kinde ma jatend piny Kenya wacho ni nitie jo sirkal ma sabotage kata mathiro lweny mar kedo kod mibadhi ei sirkal kanyo kama gintiere. Chak system dani mondo mi okele ikelo gima manyien kose en gima osebedo kaka nitie kose joma nie sirkal ema ketiyo gi systems manyien gi. Cleopas, gima jopiny nyaka ng'e en ni sirkal ok en president kende. Sirkal ka nitiere nyithi jopiny, wuone jopiny, mine jopiny, owete jopiny, jopiny bende wegi ma ema tiye sirkal ka. Kiweyo josiasa mwalokoga kata jotelo madongo mwalokoga bang' higni abich ka higni abich, nitiere jok miluongo ni civil servants, miluongo ni bureaucrats ma gin en ondike mane tich motiyo nyaka chieng' oritaya. Koro koda ibiro ni in President Kibaki, kod ibiro ni in President Uhuru, kod ibiro ni in President Ruto, itieko higni magi titimango iweya weya kanyo. Magi e jok matiyo e gige, matimo gigi. Gine magi deal gi systems gi. Gine magi deal gi weche mag ng'iepo miluongo ni procurement. Gine mimiyo gi system mar computer ni tiuru gi ma, to gine ma seche moko giwacho ni system ni sani ok ti maber, koro wadogi ang'o e manual system. Jogi gin jok ma tich gi yot miluongo ni bureaucrats gi, jok matiyo e sirkal gi. Sani king'iyo weche mag computer gi ma koro president temo dhiro mondo mi obed ni odonje system. Ok en gima biro timore mayot. To bende nyaka ng'e ni kata okel system mar computer. Computer tiyoga gi gimoro miluongo ni garbage in, garbage out. Iluongo ni gigo or gaigo. Manyiso ni gimiketo e system no emobro timang'o, emobro goloni. To kata mana computer no bende jogi ose manyo yore magitimogo magichokora godo iye. Koro gima nitiere ayie gi Gogada nikech ing'e ni en ng'ama jadongruok. Omino ka entiere ground seche ma owuoye weche mag health nyaka iwinje nikech en ng'ama bende jaketo mwandu e yore mag health makonyo jopiny. To system makoro ineno kata moket mar SHA gi shift ni, ka ng'ama tiyo kode ok otiyo kode maber, pod japiny ok bi faidika. Obed system ma manual, obed system mar computer. Koro gima wan godo e Kenya kata e piny mangima en gimiluongo ni lack of integrity. Ka jopiny wegi
ema nyalo loko ni wan mae kit ngima mwadhi dak. E koro kibro neno pogro. Inyalo paro akeni ndalo ka nyaka bed ni pod intiere primary. Ndalo mano yier Kibaki. Kamano. Mane jopiny wegi mako nyaka polis e ang'o e apaya. Dong dweche auchielgo dong ni neno pogro. En mana ni change of heart. Wan manyaka walok pachwa. Be okochuno ni president mantiere bro bedo nga. To ka wane mwaloko pachwa e weche mag dongruok, weche mag mibadhi. Kanya kak pogro. System to nyalo keto in place. To system no jibro chokorago. Jibro rwake numbers mopogore. Kuri yudo ka ogolo ni number ni. Kaiti wachi ni to dong system mane umiya mana keto. Tango miyo joluoro system gi. Nikech gin magi gin weche matimore mbui. No, gimomiyo joluoro system. Ber system. En ni nitiere gimoro miluongo ni forensics. Gima ikete computer no ruche ok dibed mayot. Koro en gima nyalo luwi mayot ahinya. Mayot ni gini Cleopas ema nochape ka edi. Nikech kata beda ni an America. Tineno simbi no kata computer no. Ang'eyo address mare, ang'eyo namba ne e system. Koro ka gimoro timore to waluwa mo so yudo ni gini saa 3:30 emane Cleopas orwake gini e computer ne ka en Nairobi. To mano pare ni ng'ato ni America timo. Manyiso ni system ni en gima nyalo maki. Computer ok riambi. Mane tabu maji nyaka bende nigodo. Nikech ging'iyo ni kachako tiyo gi system ni to koro weche na madani alosika to ok bitima. Manyiso ni kata in iwuone ka wach computer irwake gi mopogore. Nikech system na nyisi ni system by pod nyalo chapo. Irwake gi mopogore. Ka chieng' wabiro ni koro wadwa timo digital forensics, wadwa timo nonro makende kaluwore gi gine motimore system. Wabro yudi ni en Cleopas emano timo gini. Kata kiparo ni timo gino tiwuok kanyo, wabro yudo computer no, to wabro ng'e ni computer ni saa 3:30 nene kanyo, ni nen kama. Ng'ama ne ntiere e computer no, kata ng'ama no bet bute, wabro yudo ne Cleopas. Mane gima jomoko nyabedo noluwo. Mane gima jija kaluwo. Aya, Newton Ogada kora noseduogo kentie kanyo e yor Zoom. Adani mondo mi ilernwa, ntie gimoro manitie koleronwa kanyo kae to bang'e inkonwa. Sirkal mar Kenya Kwanza ogere mise mano mara bottom up economic transformation agenda kata beta. Okija kanyo, to isewinjo kanyo twak. Ne en mise manoketi kendo sirkal osebedo kaloso mokwongo duoko piny gope kachelo koda ka duoko piny ketho mwandu e sirkal tanya magi mag omenda ka gitiyo kod omenda yore mopogore ka giloso. Nitie yore mamoko ma pod ginyalo tiyo go mondo mi gikete beta ni obed beta. Cleopas sirkal Kenya Kwanza e sirkal marachi mogik e aparo ne piny mangima. Because sama kaka dok mana chien kar weche mag thieth mujo ka chandagi. Ing'e ji to ji hinyore to nchini no pesa mancho gol manchi keto go system mar SHA. Ni pesa ni kaka no ti kode cha ni pod system pod raj. Makara na accounts mag hospital to ko kao system mar registration mar pod very poor. Ma is a corrupt system of government. King'iyo bottom up, sijui bottom up, bottom down, bottom left, bottom right. Chal ka gima system makanye bende. System ma Newton bueno bichachi. Now President William Samoei Ruto. Yes. I think my internet is really bad. Ibiro ka samoro President William Ruto to nene sawa. To any wrong information ke chen gi jokuoge mang'eny bute kanyo. Ngi jok matimo gik maricho mang'eny bute kanyo. Kura na kwende gi monego bed ni President team mondo mi thurwa ka oduoge wangi. Oaye weche mag ndara gi wi gari. Odogo office mondo ngi jok maricho go loko mondo ket jok manyien. Kano riemba dani we appreciate. Tang'o mendo kete mondo wadi bet maket gik moko e adani kanyo. Dikinti pesa mose tiyo king'iyo wach adani ginigo.
nitie jok moseket nyaka in the offices king'iyo wach adani ginigo ka sama koro riemba dani oko jogi be koro gichak ging'eny koro they don't know where to go sama nidwa kaw kata mana dani iuso ikawo airport imiya dani jotije wa fet gini kanye mondo wager economy mathurwa ka nyaka wang'i fet mar jotijewa for example in the hospital setup iyudo ka sani koro private hospitals mang'eny oriembo jotij joge jachulo tax ni koro we are losing it which means that our maths is not gik motemo timo ok donjre gi gima onego bed ni timo at a time ok ni president mar ok nyal rito Kenya Ruto nyalo rito Kenya but kogolo PR mang'eny chineno gik mosetimore chien ka ok wuoyi kigolo PR mang'eny machalo kede e kanisa buko kete mako can we settle down wanyalo bedo piny mondo wang'i kuonde maricho kaka jo Kenya mondo wabed piny waol gi speeches wadwaro development wadwa ng'e ni pesa makama kogol kama kama to tiyo dhi kama kama procurement system ma wuoye cha ema en corrupt moloyo bende moketho this country iyudo kata ng'at dwa loso wang'ayo tipenji ni wang'ayo to odwa miyi tena ne kuwa miyi miwa pesani mane bichako godo ka contractor osekawo pesa momiyi you don't expect ni mondo tim gino into a way monego bede time godo koro miyan gima nyalo kono Mark Matunga mabeja party mar chama marito wani en ni Mark bedru penye bura mar UDA mondo ulos gino bed maber ukon president namba 1 maneja ok wuo seche te mana pane chik ma ipinge namba 2 maneja nyaka bed ngama transparent because president en maneja mar piny namba 3 maneja nyaka bed ng'at ma en ng'ama lere weche mag corruption gi on kama biende ok inyal wacho ni nigi corruption to in iwuon in corrupt koro ka president is not corrupt to doge office obed piny ochal gi Kibaki ne tiyo ochal go Uhuru ncha wuoyo mathin to tije matire wan ne wahero Ruto nikech ne wasebire gimoro ka ni keni broad based but kuma koro chiemo ke Kenya is not going to stand up again wana ka jo ohala re waonge pesa wala kethore erokamano ker mondo kero loso duo Kenya wange the man gima nyalo kono jo Kenya ni wan maber e weche mag economy giwe dino wangwa gi weche mag dani gi weche mag chakwa wa concentrate kaka wanyalo keto gik moko mondo timre in this country erokamano ahinya mi Dr. Mark Matunga thuolo mar mondo mi oduok mago mabende ipenjo kanyo kaka sirkal ringo gi mathoth mantie karka beta ni bende tiyo bottom up economic transformation agenda ni bende utiyo kalore kod twak mane jatend piny Kenya kod Luchi Manyoro thuolo mag tije gedo mag udi owacho ni moloyo thuolo mar tije maromo 164 oselosi kalore kod weche gi mag housing. Adwa chako gi weche mag housing. Ogada wuoyo maber. Mugima nyaka bende wang'e nitiere kisungu moro mawach ni damned if you do, damned if you don't. Ingeni ka jatend piny obeda beda State House to ji bende biro go koko ni obeda beda State House ko wuothi okoda jopiny to jopiny mogo ne kura wan kata chakre ne chwe piny president ne poko biro thurwa ka mago bende ji biro wacho bende achiel kadipo ni president nyocha poko dhi Oyugis diyudo ka ogada wuoyo nito pi moro nyocha ni ka kada president poko biro yao wan mfangano kucho president nyocha nodhiye mokwongo ginene igni ariyo mokalo ne president ne poko dhi mfangano chakre ne chwe piny onge president mar Kenya manochopo mfangano koro wambe no timango mondo mi obi manyiso ni wuoth mar president kaka en a symbol of unity ko lenga State House kata okoloso tibro wach ni sani osekalo dwe achiel president poko loso osekalo juma achiel president poko loso dako wuogi mondo mi otimango mondo los gi jopiny koro mago to gen en mana siasa mabro bedo kanyo on and off ginene kalore kaka piny sani en Cleopas dong nitie ndalo moko mane warwako sufuria wiwa koso wi yosi wi nalo ne pek ni warwako sufuria wiwa norwako sufuria nago pek mar mogo ne ni malo momiyo no ajini wan koro sani ok nyal tedo kuon koro sufuria watimango to sani nitie ng'ama warwako sufuria wi there's nitiere improvement ki somo speech ki listen kati somo speech mar president obro kwano ni gik mosetimawa gik mosedhi maber to en bende wa acknowledge gik moko osetimo mano bende momiyo wadwaro jatend piny mondo bede piny ka ng'iyo gik madhi koni kod koni sani Newton wacho ni project mar SHA gi shift ni ok ber
to ene system miketo ginene michako tiyogo kata mitiyogo ibro yudo ka nigi gang'o nigi ng'ikruok to nitiere kata sani dong ero ogada ne loso kodwa dong oyudo ng'ikruok e system ne mamare owuon ma ene moketo oyudo godo ng'ikruok mowach ni lakini girani ok rach banyiso ni kada embe notimo makosa kata bara keto internet mare no winjo omany in fact Newton abro ganene ogada abro mi Starlink moro antiere godo office mondo mi keti mondo ket system ni kano yogisto tudre makare maonge ng'ikruok tudre makare pero gimoro amora muchako timo nyaka bed gi ng'ikruok kage kacha ti irieyo kata mano Obamacare nikech gen Newton kuma omora ni en ng'ama tiyo en jaket mwandu e yore mag thieth makonyo jopiny kata mano Obamacare kano chaki Amerika jomoko ji ne pinge kada Republicans pod pinge nyaka sani kata Trump makoro donjoni odwaro dhi mondo otimang'o mondo mi ogol Obamacare kano chaki ne en gi ng'ikruok makata imbe ni neno en gi ng'ikruok ma Obama ne wuok ga ka sa kodhi owuoyo e TV gi jopiny ni oyo ng'ikruok nitiere to bro timang'o bro bedo mondisore koro sani ondisore ne system mano Obama oketo no ondisore ne joma ng'eny kabisa system ma bende President Ruto oketo ni en mana gi ng'ikruok matin ka gi kacha ng'ikruok go bro rumo ka oserumo ti bro yudo ka ni en system maberie moloyo to Dr. Mark ekinde ma jopiny wacho ni gini ok ti wagole oko wadoge machon mantiere to jatend piny wacho ni gini tiyo wamiye mana thuolo mar mondo mi ema bende awacho ema mbi winjo ka wacho ka penji sani dong ami example mar Newton sani mane dong no temo tiyo gi ginene mare dong obedo gi ng'ikruok diriyo didek koro sani diango gole ni gini ok ti gi gol na uru ka uweturu oko ana bro bet ka ago sime kata kandiko barua e studio mondo koro ka weche na ochopie studio obro timo kamano so gigi nigi ng'ikruok gi seche michako koro ok owinjo bed gi attitude moro ni gini ok ti gole mondo oti gang'o gi mpango machon kigoli tiyo gi mpango machon emane tabu moloyo koro wambe nyaka wabed abeda patient emane dhano tich ne tek ing'eyo ginene mane achiwo mana kaka ranyisi sani kimiya ka chiemo wachamo ming'eyo na chiemo mwachamo kani mayieng kang' chopo sa auchiel dong adenyo kachaka kwa chiemo itimang'o ok imiya kang' chopo godhiambo ok imiya dong koro ing'ama rach to seche ma wachiemo ni ng'ama ber dhano bende kamane kaka en itieko ma to gidwaro machielo be mane omiyo waketo sirikal in place an apani kaka nyo jatelo mar piny owacho nikech ing'eyo kata mana komne emomiyo bedo ni seche moko bende ji wuothe pinje maoko king'iyo economy mar Kenya iyudo ka economy ose improve ma gima chendo ema ni idwa ni mondo mi economy no o improve quickly mapiyo mondo mi oket pesa mathoth e ofuko mar japiny mondo japiny oyud pogruok achiel ma japiny oseyudo en ni chiemo otimang'o oyudo koro mano is covered odwa dhi weche mag school fees mag education mondo mi be otimang'o be olosi odwa dhi weche mag health nikech weche adek gi emomako japiny ahinya en ma education health to gi wach marang'o mar economy mage ma kose losi ibro yudo ka wadhi adhiya maber an apani jatend piny William Ruto dhi maber be momiyo nyo ODM mar ogada oriwo kanyakla mondo mi wadhi mbele kada ni orach kabisa angiwinji do gichopo angiwinji ka Newton kore ni genjogi nok odonjo ODM negi chiwo mana ji matin an gi thuolo matin ahinya kata ng'eni gigi rengo ng'wech ahinya tane mondo mi waranga ne twagni duto kama entie thuolo ma dakika 8 kata 7 mabiro dhi bedo kaka wachieko koro amati gi thuolo yo makare Newton antiere kuomi to wadano ranga ne weche mag somo jatend piny Kenya nomulo weche ariyo marito madane mondo mi wamaka ne karka nitiere weche mag university funding nitie mar Open University kaachiel koda ka chenro mag CBC ka iranga nyaka sani twak mare bang' higa achiel okenge mosegoyo weche mag somo ami thuolo mar mondo mi ilera ne karka wacho ni ma en okang' maduong' ahinya mar yawo mano mar Open University
System. Yes, Cleopas. Cleopas network ya marachka. System. Ngine ni kurwe. Kama. So jalo se produce mi system. Good. Kingi weche mag somo tindo ka gima ber mosetimre onge. According to me. Because iyudo ka weche mag somo gi president wacho ni nitie moseketo in place to odar CBC kama nitie nicho wach ni kete e secondary jok manja nigi secondary njo segero ute mosechako equip igolo ute gi duoke primary ichako gero manyien mano waste of resources. That is number one. We are watimo gik moko double nicho watime kacha koro wachako watime ka. King'iyo university students nyithindo moko chokete bands moko iyudo ka samoro ng'ato chamo salary nyithindo kete band moro ma koro chulo pesa mang'eny ng'ani ema dwa chulo tax ng'ani ema dwa chulo sha pesa mang'eny ng'ani a breadwinner e dala which means research ne ok otim maber koro chal no osebedo ka watuga e weche mag somo gi wanona jok moko ma watemo in fact health and education ok onego bed tugo kanyo ok onego bed bedo gi trial and error to gik mane president wache gine parliament kido e korgo ngato gionge gin null and void gin gik moko ma akia kata ngama miye information gik mo wacho ka no minister of education wote ground ka mondo gobed gi paro achiel iyudo ka sani minister moro amora mobiro dwani mondo en go ket gimoro mibro wego ni maendi an bena keto nyoro no keta new minister mar education owacho ni koro CBC idwoke primary sami idwoke primary ni wadwa gero ute manyien wadwa equip wadwa keto gik moko which is which within 2 years ok wanyal change gik moko te in this Republic of Kenya onego bed ni man wayudo ka nitie gemo improve to bedo maber koro aparo ni nitie kama system olal matunga ingama gina wacho ni kaber to onego bed ni ka wiketo kata biro kata mana iketi kata mana gine iketi kata mana president advisor office state house kucha mondo ni konywa mondo chieng' moro bed gi gine maber wanaka jo ODM wanonge problem wan party party maduong' mogik in central wacho ni wan wachakra lakini wan nyaka yo Uganda nyaka ke kude wan the biggest party and the old party ok wanya donjo UDA wanyana konyo gi rieko moko matin ma koro ngewa miyo gi ka kamano gima nyawacho ni our president onego bed ng'iyo gima onego tim to wae an yo pura ywak ni kata matunga wacho ni nyoro ne en mana America ema notiyo in one of kuonde motiye nyaki bed office ok inya bed laro morning to evening ni dwani mondo iger piny that is my request. Erokamano. Newton anga duogi mondo akaw wach mogik. Sani ena mondo aduogi studio kar ka achiel kod Dr. Mark Matunga. E thuolo madongo kar kae wach madarango mogik ka watieko en weche mag labor migration kod mano mar digital economy. E sirkal mara Kenya Kwanza kama ntiere kar kae ang' wayudo ne thuolo mano mar winjane kuomi okenge mosego e thuolo mar higa achiel ni wanoko oganda mathoth dwaro ntiere mar dhi pinje maoko timo tije bende e yor mbui. Kapok aduoko mano wach mar CBC manigere secondary school en gima sirikal mokalo mar gine iluongo ni BBI manyo Newton gini nitiere manyo gero classrooms go e secondary nigi kawo nyithi primary gitere secondary ana wuon na pingo gino kendo abiro nyaka TV ka ma wacho ni japuonj mago gimitimo ni may his soul rest in peace gima koro timo ni mitimo gagoko ni ok bi konyowa nyithi primary gi wawe primary gi go gere primary koro ne chuno ni nyaka sirikal ma koro nitie sani o correct that mistake to bende gimoseger e school ok en gimo kethore ok en investment molal onyalo yudo tich machielo classrooms idwaro mang'eny kata e secondary schools manyiso ni kidhi kata mana kuondgo ibiro yudo ka rooms go itimango itiyogo so kaeto dong' iwinjo ka oganda wacho ni gine ne nowinjo bed ni kata minister mar education odhi e ground owuothi mondo one gima timore to wuotho ni be mok odwar piny to wacho ni kik jobed e office at the same time wacho ni mondo migi wuothi mano be mana gima nyaka wapar kaluwore gi tije matimore sani inyo ka president owacho ni 100,000 gi wiye tije moseyudore
e weche mag affordable housing. Ing'eni mano to bende ji ok wuoye, kidhi Homa Bay ibiro yudo ka affordable housing ni kanyo, kidhi Kisumu ibiro yudo koger ute kanyo. Magi gin e dongruok mabende wang'iyo, to ok dongruok no kende. Nyithindo matiyo kanyo bende yudo konyruok. Sani bende president tero ji oko. Nikech Kenya ka tije tin, to kiyudo pinje maoko machalo kaka Europe ga America gini, thoth jok modak kundgo ok tije mathoth mwanyalo timogi. Koro ber mondo mi nyithindo odhi kuno otim tijego to yud pesa magikonyore godo, gimbe gidak oko, pesa moko gioro ka gikonyogo jonyuolgi, ok en gima rach. Mano en program maber ma support. Kech en achiel kuom gik mane bende konyo e uchumi mar piny. E digital economy ka mano bende iyudo ka ei Kenya ka en achiel kuom gima timo, makata imbe ni timo story no kuom ohala gi mwandu kuom achiel kuom gik matimo nyaka Nakuru gini. Konyo nyithindo mantiere ka man gi computer mondo tije moko to bende gitimo ang'o, giyudo pesa. Magi duto gin gik ma sirikal okete maino mondo mi otim ang'o, mondo mi otimre. Mano en telo makare. Manga moko paro ni sani owinjo bed ni wa open up, wayawo weche mag digital economy kod digital jobs. Mano ok en jatelo makare. Kanya support Ruto. Wach ma president tero nyithindo oko mondo mi odhi oti oko, kanyo a support. Wach mar creating tije ei Kenya ka, korka kaluwore gi tije mitiyo kata mag lwedogi, obed affordable housing, mano gin gik ma support. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga. Newton Ogada, yudo wach mari mogik watieko kawuono, mana ka chenro ma kawuono mar Rupiny waloro. Wach mari mogik en mane? Wach mara mogik en mana ni onego wariwre ka jo Kenya, watim tije mochiko yo, to wawe keto PR mang'eny, waket gik moko bed ni ginyalo timre. Mana ka Mheshimiwa Matunga wacho kanyo. Tong' ni ya Matunga ema president, I think ndikoro da bedo memorial mogik. To nikech ok en, wageno ni ndalo mabiro biro bedo gi telo maber mochiko yo. But kata sani ok waping ten Ruto, en mane wakwayo ni ka Nyasaye nyalo yie, to tim gik mowinjore, giwe ketnwa gik moko ma ok ochuno. Adani is not a must. Gik ma giwacho go ok ochuno, wadwaro ni mondo wabuild up our economy, wang'i health sector, wang'i education sector, and kwa bedo gi trend no gada gini kane nitiere gine building bridges initiative, to negi kawo primary kitere secondary, koro wan be kwa donje tuwa gole. The sixth president the blue chak gole tere obedo independent, and magier waste of money and waste of resources. Wager mana gimo oseketo no mane mo improve nikech nosekawo pesa, to wawe keto jonyuol gik mang'eny mopogore. An mane gima nyalo kwayo ni Kenya sa ngabiluongo ni Ruto ong'e ni ok ne nyaka tim gik moko te at the same time. Tim moko minyalo we tim second term. Erokamano ahinya Newton Ogada. Wacho ni watieko kanyo ka koro waneno mana mogik kanyo koro kwatieko makara. Ng'eno waboloso thuolo, waboyudo thuolo mar kiyudo thuolo mar chopo Nairobi. Ng'eni kisia chenro magi mabende kama Dr. Mark Matunga nowaye kia ibi duogo dibo bede studio ma Nairobi karaka wabede kwa twake makare. Kama Newton Ogada kachel kodaka Dr. Mark Matunga, jogo mano oro ote karakae ok wasomo gito vitali so chiemo game karario wacho ni aluoche no makare kantiere game karario kendo pinyo kwe wanti mana karakae kaka pile waluo chenro en mana ni wacho ni sechete magigolo twak mar state of the nation, but mago ni kanyo gima ing'iyo godo okturi dhano malalgi ang'o momiyo kanyo to ok owachnwa adiera. Adani nopaknwa kaler kapamba, en ang'o mosetimore, Shif gi Sha to weyo nang'o, to bergi okwane. Mago paro mathoth mantiere karka ka jal machielo no ndiko ote kaka wacho ni gima odwaro mondo mi sirkal otim mapiyo and lowering cost of living, dissolving the new higher education funding models, mantiere kanyo, giving clarification on the ongoing SHA registration, watching creating more job opportunities, fighting corruption,
stopping abductions, ikinwa moko, giving Kenyans a reason behind the killing of women in the country kata femicide. Ikini mathoth majalni maluongore ka ni Bahati Africana olose achiel kachiel. Evans Otieno bende ni kodwa karka. Fredrick bende wacho ni joma chalo otene olal ga kendo. Aya wacho ni oyawre uru Cleophas kanyo ntiere kodwe chenro, wacho ni ntiere Keroka awuoro telo mar Ruto masani. Wacho ni joma chalo kaka Mark Matunga gini, wacho ni mage jok mapono duoko Kenya chien. Koro sani ok odwa wacho ni golo Adani ber nikech Ruto nose wacho ni en kanyo ni Adani ber kendo dhi loko Kenya. Aya ote mare donjo kar kanyo. Mako paro nyakoro mjo mwan godo e chenro kiny ma kawuono kendo waluogi kachiel kachiel wadhi thuolo mar ka yweyo kaduogo chenro mar ng'e jothumbe wabiro. Kawuono en sigana mar Kasongo Polomenyo. Ng'eni kiwinjo wach mar Kasongo inyabugri wacho Kasongo ok en mano ang'wa winje machielo no kamentie kanyo kieli kanyo kod Solomon Atito Kafaya ikete mana kar kamar mondo mi watude achiel kachiel. Nen mor mara mabedo kae kod Dr. Mark Matunga jalonyo chmang mbui kachiel koda ka Newton Ogada majanon siasa kwa twak okinyi makawuono ka wanano twak mara jatend piny Kenya odiochieng' manyoro. Nyaka Cleophas Oloch Kisumu kanya kwar mokio nyaka Sango oriti masani medeno Ramogi TV. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to